Erokamano. Joj chal ka gima gini tut. Kendo ok en gima wanyalo wacho ni ne face value kama gini tut. Kodhi ne chal ka gima nochako goyo achon kabisa. Nikech jomoko wacho ni en masomo bora koso bora masomo. Kaka en ni chal ka gima en bora masomo. Tek ni wasomo soma. Basic Education Act wacho ni nyathi nyaka mi thuolo ket sirkal nyaka ket lwasi kendo en ting' ma sirkal ket lwasi maber ne somo mag nyithindo. To chal ka gima gini en gima koro onge. Mulo wach mar pesa ma sirkal kone sikunde ma nyaka sani koro deko. Fred otemo tuomo wach mar policy moko ma sirkal kelo. Nyo moro ka osieko ni jo JSS ok ochuno ni bed gi uniform. To neno ka gima jonyuol gi jopuonj dhi bedo gi lweny moro mbele ka. Ing'eyo Victor. School uniform mokwongo en ni oketo jopuonjre bedo marom. Ok en ni nyathi moro en oyienyo moingo wadgi kata ni ogo pas moingo wadgi to keto nyithindo bedo marom. Bed ni wuok e familia mochando, bed ni wuok e familia manigo. Ma nyiso ni koro ka nyathi obe wacho ni waduto waromre mbele Nyasaye. Koro uniform ni bende keto nyithindo duto bedo maromre mbele japuonj. Mondo kik moro chak bedo gi nitie gimoro miluongo ni self esteem kata bedo gi chia mar dhano mamiyi jiwori. Ka koro ng'ato biro gi nanga moro ma notwang' kata gi sa mar milion kata achiel, en nyathi minister obiro go e skul. To in gi wuoche matiende otuch kata maonge gi sol kata biro gi tiendi nono. Nyiso nitiere ka pogruok chako bedo ka. Magi nego lek kat mag nyithindo mane nyalo bedo joma beyo. Koro school uniform ta an kipacha kaka nene ok en gimunjo bed ni gole skul. Bende kik ng'ato par ni polisi moro nitiere munjo bed ni obiro godo. Akia kama ng'ano pache nitiere. Mar ariyo, e weche mag JSS kata junior secondary. Ing'eyo ni wanon tie CBC malongo. Mokwongo, CBC, competency based curriculum, ni ing'iyo nyalo mar nyathi. Mokadek manitiere i CBC. En ni en ability identification, yango nyalo mar nyathi. Ability nurturing, then ability development. Koro ing'iyo niya, nyathi ni nigang'o iyange ni nyathi nigi nyalo machal kama. Ikonye tiego nyalo mare. Kasto odongo nyalo mare. Dongo nyalo mare koro kama koro odhi kodo oko. Nyise ni makore lai mari modhiluo. Koro nyalo kelo dongruok kaluwore kod ma. Gik mokadek gi pok wafwenyo. Gini wacho ni competency based curriculum. Be wase ng'iyo ni wase identify ability mar nyithindo. Samo weni, yuarruok nitiere ki national government gi county government. On ni ng'amujo bed ni kao CBC. Ng'amujo bed ni kao ECD. Wakel siasa. Kama nyathi chako godo dongruok. E foundation marot. Fundi ni ubiyo ger, fundi ni ubiyo muki. Wachako nang'o. Mane momiyo kik watug gi somo mar nyathi. Kae kamunjo bed ni wachako ng'iyo ni nyathi ni en ang'o mohero. To bende joma biro gi policies gi. Nyithi gi bende somo curriculum ma Kenya ni koso gin gi somo moko ma oko ka. Moko nitiere ma somo curriculum to king'iyo gi gin gi a makeshift means yore mamoko. Masamoro nitiere japuonj mondiki mabiro e ot kata weekend ka weekend. Odak e odno ka timo ne nyathino tuition. En mare ni otiego malong'o to mok mag nyithindo mag jomoko to dir karombe kaka ne Ogweno wacho cha. Omiyo nyaka wang'e ni wayango nyalo mar nyithindo gi sama gichako dongo magidonjo e skul. Wachak tiego gi kaluwore gi mwandu moketi maok ywaruok. Sani nowinjo bed ni sirkal mamalo golo pesa machon ne county mondo county oger godo ECDs mang'eny. Ka kwan mag nyithindo medore e ECDs to giyudo kaka gidonjo. Bende wan kata mana ng'eyo ka ochak CBC Victor nowach ni ujo bed ni junior secondary dhie secondary to nitiere klese mano chak gere kinde mar Magoha. Klese gi nodong' buga samoro jopuonjre ma koro donjo mag 100% transition ema dhi tiyo kod klese gi moko kuomgi. Sama nyathi donjo junior secondary kae mano wacho ni wadwa ng'iyo ni but ni to dwa luwo yo mane. Ohero ga obere ga go gita, onyalo bedo jakwaya. Koro watere kanisa makama oleme. Obere ga ng'wech, obere ga e weche mag drama gi. Ichako non nyathi. Tiyudo ka nitiere gik moko kata bunde moko ma koro sekete laboratories mag nyithindo gi. Ma ng'ato kata ka en ja drums ok wach ni mano kende. Inyalo chak tiege. Nyisa niya ka en jajawa, onyalo dhi go oyieke moro juogi. To kanya kasani Victor wabedo open. Jopuonjo nyiswa ni nyithinda di magi setere junior secondary sani koro gi mar ariyo. Dunya giwuok e grade 7 gidonjo grade 8. Yes. Mose dhi e library, e laboratory rather.
moneno ni mae gima iluongo ni gima kama kaluwore gi lai mare. Be wang'e kata ni nyithindo gi nyalo margi gin ang'o koso wan wapuonjo gi ni ji puonjo kaso ji timo penj dhi e klas machielo. Victor, kapok Pipet pok iwinjo. Victor, bati mulo kamoro kanyo. Seche ma bati wuoyogo tapenjora niya, iparo nade ka piny owacho ema ino magiketo mathoth mar gero ute miluongo na affordable housing. Kane ginyalo biro gi policy mabath omenda mane gigero godo utegi. Ne maino no inyalo ket godo mondo ger godo facilities e skunde. Maka kigero utego e kaka bende ne wadhi bedo gi laboratories to wabedo gi classrooms. Nekech Victor, ere tiende bedo gi ng'at mofuwo mok nyal gero ode kende mogerne ot gi piny owacho to beti ot maber moloyo empower ng'ato bed mariek mondo bi oger ode kende. Lakini kichwani jomoko wacha kamano ken gin koro jaore. But ne kete kacha ni na weni ndira chungi moro mane nyalo chungo weche gi manyalo konyo wato chal ga gima gini podi kar somo to onge gimi chungo nga kar somo onge gimi chungo ngene mosenindo ngire Magoha ne wuon lek kaka Bati osewacho ni fundi ni muko chako gedo machielo to apani kama ne wachako dhigo marach en ni ne wawe lek mane wuon lek nigo kech koro samoro wuon lek ne koro ne onge Nyasaye oket chunye kama okwe. Ing'eni kane wachako bagni ni koro kila ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo mi nyinge odonje bug historia to koro kanye mane wakethego. Kech kata mokwongo chako timo nonro mamoko kendo manyien ere ka bero sekta mar somo apani ne en gima no ken kwano manogo maber. In fact kwano mane go 2022 cha ka jipok no dhi e debe en ni gini wadhi kethe oko. Ng'eni koro wachalo jo mane wadok chien kuma ne waaye. Nikech apani kama ne ngire Magoha wego cha kane wakwanye gi kanyo to ne wadhire nikech no we ka nitiere udi manoseger manowinjore bed ni keto mana mwandu moko e igi to koro gima ne wadongo ni koro ere kaka wajiwo chenro mar keto jopuonj ma koro biro puonjo jo junior gi kata ere kaka wadwa keto jolony mabiro bedo ka manyo rieko mar nyithindo gi kata gima dibed ni gimoro ginyalo timo kaka tije lwedo kaka tije mane wich magimako nyalo mare ka Bati ne kete cha koro kanye kama koro sani dine wantiere to bana kaka Fred wacheno ne wasedhi wamuko gima ne wuon lek nigo koro sani wadok wachako gedo manyien to koma wagede manyien cha wagedo manyien to koma chielo be pod wagero udi moko ma bende nitenge mabe chamo omenda mathoth ang'ane mono akare kech koro wasewacho ni koro wachak gero skunde koro ne wager skunde gi kendo manyien wabede ni koro ka en kata mana Panga primary school no madala cha ka nitiere junior secondary ni nyaka kete compound achiel to wane e pogruok makata nyathi ka nitiere e grade mar 6 to entiere kodilo moro ni